Kamora mora ma intiere ageno ni riyo maber kendo yie na ruaki e chenro mar page laktar odiechieng' ma kawuono. Biro ne achiel kachiel kaka Leramogi TV ani luonga ni Ruth Otieno. Yena mondo mi arwak wendo wa kendo daktari wa obonyiso ni nyinge ng'a, en wuod kanye, en laktar molonye weche mage, kae to wadhi donje twak achiel kachiel. To gima daher mondo mi awach ni kapok wachako chenro ni nitie kod lony mar arieya, weche modwa wacho ni gin weche mong'eyo kendo kichiko weche maber to ngima ni dhi bedo makare nikech chenro ni wacho ni ngima en mwandu. Daktari machiegni mokale chenro mar page laktar. Erokamano, an gi nyinga iluonga ni Dominic Hamisi Owino, an wuod Migori County, Awendo Sub County, North Sakwa Ward, Saria Primary School. Kanyo e kamae. Kendo an a physiotherapist, mwaluongo gi dho nyapacho ni jarwecho, kendo e physiotherapy ka alonye weche mag choke kod leche. Kendo an a private practitioner, an gitiere gi clinic mara ma tiye kendo anene jotuo mamalo. Kamano. Samoro kwacho ga ni jarwecho ng'ato nyalo paro ni ai to rwecho ni bende en gima onego bende aneno gi ne laktar molony kod weche makamago. Watiere kod jorweche kor gweng' daktari. Ka wang'iyo rwecho mar kor gweng' kaachiel kod rwecho mar laktar molony, mulna kamana matin mondo wadonje twak. Ruth, yiena monda mi historia matin. Ayie ni daktari. Gimomiyo na amwa monda adhi abed physiotherapist. Kane antiere e school e form 3, to ne tienda owil. To nodhi otera ka jarwecho mar kienyeji. Jogo nodiya. To napenjo gi niya, be nitiere gimoro mwanyalo timo, kaka wanyalo time, mok nyal kelo ni nitiere rem kaka winjo rem kawuono ni. To nogimiya duoko makare. To bang'e achien nafwenyo ni nitiere training kata course miluongo ni physiotherapy. Emomiyo nabeda physiotherapist. Ji mang'eny osefwenyo paro ni rwecho nyaka winja rem saidi. Nyaka bed malit. Nyaka bed malit. Kendo nyaka bed abeda ni koninduro. Kendo ni dhi gi chuo motegno. Mamaki. Modi adia piny. To seche modi piny ni, jogo okia ni ihinyo leche mage, jogo okia ni tur, te turu choke mage. Information onge ka. To koro ningeche diere cha ne gitime kama cha negiche lony ne pok obedo makare. Ji ne pok obedo gi ng'eyo makare. Gima duong' ni owinjore ibed gi lony makare, ng'e ni choke mago mohinyore, makoro kata kirwayi tikwong itieko rem koka wachako rwecho. Koro physiotherapy onge kata mana rem owinjore ng'ato winjo. Kamano. Emomiyo an a physiotherapist kendo asebedo gi ase enjoy kimosebedo kwa timo. Kamano. Rem mane ntiere godo ema nomiye mijingo mar bedo physiotherapist. Kata kamano waduoko ne rem no erokamano nikech kawuono wantiere kode penj laktar, opuonjowa kendo konyowa kotenore kod chandruoge mopogore opogore. Rem mar ng'ut kata lit mar ng'ut. Ng'ut thothne wawinjo ga ni ng'ut moro rama kod weche makamago. To kwang'eyo ga ni en ang'o gini makelo rem kata lit mag ng'ut. Daktari kapok wadonje rem kata lit mar ng'ut, wadwa ni wang'e ni kaka ng'ut chal, fuoni ma entiere godo kod kaka otiyo kober, koka mwadonja ni seche makoro koti maber, kakoro entiere kod rem. Mano ber kabisa. Adwaro mondo kawuono wawach kaka isewacho ni wapuonjre rem mawuok e ng'ut. Ng'ut en fuoni mochakore e bwo wich, kama wich ochakore godo. To kendo ringo mogik kama goki nitiere. Koro ng'ut ka mwaluongo gi dho ngere ni cervical. Koro problem ma yudore kanyo waluongo ni cervical spondylosis. To ng'ut nigi choke abiriyo. To i choke abiriyo gi, wan gi fududu ma spinal cord kale iye kanyo. Kar lumbru. To kendo wan gi nerves ma wuok e spinal cord kacha, ka wuok mondo mi obi o supply bedeni. To kendo kanyo bende ma wantiere gi nerves ma bende ma supply face mari. To kendo i ng'ut kanyo ng'ut kanyo ema wantiere gi blood vessels, remo madok kadok i ng'uti kendo kadonjo e wiyi kendo kadhi obwongo. To kendo kanyo bende wantiere gi blood vessel magolo remo kawuok e obwongo kendo kadhi mondo donje e kori.
Koro mae momiyo keto ng'ut bedo kama en important area ma nyaka bende wawacha maber mondo mi wabed gi ng'eyo makare. Aeto kendo e ng'ut kanyo bende ma wantiere gi nerve maringo kadhi piny ma supply breathing mari maluongo ni phrenic nerve maringo kadhi e ng'uti kanyo. Koro hinyruok mora mora mantiere e ng'uti ka nyalo kelo problem zaidi e del te ma ng'uti kanyo kopo no hinyore temibiro winjo ni ng'ane ong'ol kata bade ni tinde ok onyal ting'o kata tiende tinde ok onyal ting'o, ok onyal chung', ok onyal kata chung' malo kihinyore e fuondi mawacho go chakre ng'uti kama wiyo gike karidore piny choke abiriyo go nyaka igoki kanyo. Aeto kanyo bende wantiere gi blood vessels matero remo kadhi e obwongo. Aeto leche bende wan godo to leche ma e ng'ut ka to leche ma wan godo e ng'ut go gine ma giringo ka gibiro nyaka e goki to kendo moko bende ringo ma gik nyaka kama nitiere e kori gi malo koro mago te. Koro lech kata ler moa e ng'uti samoro koringo mogik nyaka gi e kori gi piny kopo ne gihinyore to samoro hinyruok ni e ng'uti to remno nyalo ridore kendo kabiro nyaka gi piny. Koro emomiyo adwa ni mondo wabed gi ng'eyo makare mondo wang'e ni ere kaka kupo ni ng'utni ohinyore to ere kaka wanyalo rite mondo mi obed makare mondo mi ngima obed makare. Nikech ngima en mwandu. Rem mar ng'ut mane twako odiochieng' ma kawuono kod Dr. Hamisi e chenro mar penj laktar. Daktari wang'e ne rem mar ng'ut koro waseneno kaka ng'ut chala kendo amor mokalo ni wayudo pichani e sama kare ma e picha mar ng'ut kaka ng'ut chala cervical spine daktari opimonwa kata ni gin choke abiriyo C1 C2 C3 C4 C5 C6 nyaka C7 daktari opimonwa kata tije ma leche kachiel kod ng'ut tiyo e del. Donge mai picha no daktari? Kamano. Kaito bende waneno kotudore nyaka kod lumbru. Kamano. Yes. Koro wan gi gik mwaluongo ni curvatures e spine mar dhano. Koro ma malo ka odolore matin waluongo ni cervical spine, aeto kendo malo ka waluongo ni thoracic spine, aeto mapiny kani waluongo ni lumbar spine. Koro ma e kaka normal. To koro nitiere kaka picha dona ka oringo ka gimo ochalo C. Ochalo S. Koro ma waluongo ni cervical curvature, thoracic curvature and lumbar curvature. Koro kopo ni nyalo bedo ni cervical ka ohinyore ma leche mane ng'uti go ohinyore ma ok bedo ni ginyalo tiyo maber to thoracic ni biro hinyore to kendo lumbar ni biro hinyore. Koro nyaka wakuong wabed gi ikruok makare mar rito ng'ut ka. Aeto wan gi choke abiriyo ma wacho ka. Ma e the skull. To koro ma e chogo mokwongo waluongo ni the atlas malo ka. Aeto ma bende axis bende nitiere malo ka. Aeto spinal cord ni ka. Koro ma waluongo ni C1, C2, C3, C4, C5, C6 and then C7. Koro e choke gi wan gi omuot mapogo gi nikech chogo ni gi chogo ni ka chogo riwore to gidhi regore to kendo biro miyo kata mana spinal cord maringo kani lumbru no kopo ni giregore ma koro space mar go nyuosore to biro dio the spinal cord ma bende nyalo miyo yud kata mana ng'ol mar tiendi completely. Aeto leche bende wan godo ka wan gi leche tieng' 200 leche mamako chogo ni gi chogo ni kendo chogo ni gi chogo ni kendo chogo ni gi chogo ni. Koro mago waluongo ni stabilizers gine magi keto ng'uti mondo chung' makare. Aeto wan gi waluongo ni global muscles. Global muscles gin gichakore ng'uti ka to giringa ka gibire goki ka. Koro mage manyalo miyo turn your neck inyalo tero ng'uti to mamoko mawacho ni stabilizers ka to maka ng'uti mondo mi ng'uti nyalo bedo ni en stable mondo kiko bedo nyalo lwa koro kiko bedo nyalo wobble. Alright. Koro mane tich leche mantiere kanyo. Koro ibiro yudo ni gimoro amora poni nyalo hinyo leche mag stabilizer ka kata nyalo hinyo leche mag global muscles ka biro miyo wabedo gi problem e ng'utwa ka. Aeto tich choke gi tich sana mar chogo ni to gi leche gi en ni mondo gi protect the spinal cord to gi the nerves nikech gin gik ma sensitive. Ochalo opoklo mar stima
oriwe aito stima ringe iye kacha. Gimomiyo oriwe ni mondo mi kik ng'ato make. Komake to biro hinyore. Koro kama koro biro yudo rem. Ka leche mag stabilizers saka ohinyore, aito gi muscles gi bendo ohinyore. To gibiro keto koro the spinal cord go gi nerves ka bedo compromised. To koro chako yudo rem. Mama no iseleronwa e yo matut gigo manyalo kelonwa rem mar ng'ut kata lit e ng'ut ponono ne wayudo hinyruok e nerves gi ponono wayudo hinyruok e chokegi ponono wayudo hinyruok e gimoro amora mantiere ng'ut ka nyalo kelo chandruok matamre gi nono. Thothne ang'o manyalo kelo chandruogegi kata kethruok mag chokegi hinyruok mag nerves gi ma ang' no kelnwa rem e ng'ut? Kata kapok nerves ohinyore, gima biro kuongo ohinyore kanyo aidha gin choke kata leche momako gi ka. Koro sana sana choke hinyore kwa yudo gima waluongo ni degenerative changes. Degenerative changes tiende ni wear and tear, hali mag tiyo. Nengeche ng'uti ni nyaka nyuoli eno chapni achapa. Maki wuothe town ka isiki chapni achapa. Ichapni achapa. Koro seche go kaka ng'uti no chapni zaidi. To wear and tear oti atia. Koro samoro ji paro ni wear and tear nodwa ni mondo yudi kisegi higni 30 40 kadhi mbele. Kata mana je higa 15 ka 16 ka. Koponi ng'uti no otiyo sana tibiro yudo wear and tear. Koro wear and tear ni kako medo songo mos choke ka medo regore. Tibiro ni space mantiere joint kind choke ka chako bedo compromised. To kakoro choke ka ne gin gi space maromo kama to giko se chako regore gi chako ng'wony. Aito leche mako gi ka leche ka be koro chako jony. Ka leche mag stabilizers ka ose jony. To mag global muscles ka bende biro koro chako hinyore. Koro mano biro chako nyuolonwa problem. Aito natemo wacho mokwongo cha. In fact kama ma ogole maber. Koro kaka natemo wacho ni wan gi disk gine mane kind choke. Koro disk mantiere kind choke go ka koro gi bulge gi wuok oko gi thinyore. Seche ma githinyore to ma e nerve. To seche ma e nerve seche ma osethinyore wuok oko tiyudo ka koro osechako reyo that nerve. To mano part of the skeletal system. Othinyore ochako dio. Koro seche mi chako dio nerve cha to gicha chako winjo rit. Koro mibiro winjo ka jatuo chako winjo a bit of radiating pain. Pain mowuok awuoka ku to winjo ka gino en mana e lwete ku. Aito ne wuon ma samoro gimoro lage. Nengeche nerve cha osechako die ka en gimalo kucho. To seche ma gino osechako timore muscles ni bende nyalo chako bedo ni chako yudo gi weakness. Nengeche nerve mowinjore feed gi cha osechak de gi gima thinyore kane. Aito waluongo ni bone spur. Bone spur seche ma choke ka osechako regore to gimbe gibukore ni aneno ka choke gi regore gichako nyuolo bithe moko mondo mi support gi. Wacho ni gini osechako regore sana. Koro we mondo mi obed smooth kaka en smooth kani. Koro gichak bedo gi bithe moko ma wuok oko. Otemo losore. Koro seche motemo losore no oendelea kodiyo godo nerve zaidi. Seche modiyo nerve no oseidhiyore gik matemo wacho ka pod biro timore kendo. Aito kendo wan gi gima waluongo ni narrowing of the disc. Disc ni ochwe oromo kama. To koro osechako nyuore kodhi piny. Gimomiyo nyalo nyuore en ni samoro pi mane iye kanyo osedok piny. Nengeche age mari osebedo ni koro songo mane. Koro en kama to koro osenyuore kodok piny. Konyuore kodok piny kata mana spinal cord mari cha bende koro nyuore kode. Aito kendo mano nyalo nyuoloni more problem. Koro magi gik manyalo bedo ni timore ka. Koro seche ma kiko osechako nyuore to koro kata ka ng'uti ne nyalo tan. To koro konyal tan nikech oonge gi space makare monyalo tan godo. Kendo kata ka mondo mi ni tim kama nikech leche mowinjore be ni timo mago mag stabilizers ka bende koro osebedo modiyore. Koro biro temo kendo gibiro bedo mawik. Koro biro chako nyuolo ni problem. Penj laktar kokalo Ramogi TV. Ngima en mwandu. En penj laktar Nyakwa Ramogi Ajwang' adwaro kata gombo
ni mondo mi wakaw yweyo. Seche mwakaw yweyo ni kantiere kod penjo mora mora yiena mondo mi anyisi ni ornagi SMS kotenore kod rem mar ng'ut. Daktari opimonwa kaka ng'ut chal, gigo mantiere ng'ut, choke mantiere ng'ut, omot mantiere ng'ut, nyaka kaka lumbru bede kalo mana kochakore gi ng'ut kanyo nyaka piny kama odhiye cha. Namba mar SMS en 236 ka waduogo to lifestyle, kaka wadak, kaka wachiemo, kaka wabet, ratil mar del, gik ma watimo bende nyalo kelonwa rem mar ng'ut, kaka wanindo kod moko mathoth. Kik idhi mabor, kik isudi. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Ankane pokaromo gi pari gimora mora ne nikare. To chakra go wanga kuome. Haonge ko kata matin. Aneno mana ka gima ringo neko. Owadwa haonge ko kata matin. Ado mana no pari. Owadwa chuya chandra hinya. Anodo mana pari kende kai. Sanju. Mos. Sanju onge hiyo kanyo. Maiye jogi tesa ne kia. Sanju e Rajiv to Rajiv e Sanju. Wow. Donge main gima ber. Donge kai wan waromo gi gima wan ne wamanyo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ne ngima en mwandu. Dr. Hamisi nitiere kodwa e studio wang'iyo rem kata lit mar ng'uti. Neno kawuono kaka ng'ut chali, winjo choke mantiere ng'uti, winjo kaka ng'ut tiyo, wear and tear. Ini paro gani wear and tear en mar mtoka kende, mar ndiga kende, kata mar apiko kende, kare del bende nitiere kod wear and tear. Daktari kapok wadonje lifestyle ni wacho ni nitiere kamoro kamidwa ni mondo mimul kotende kod weche mag leche. Kang'eyo ka picha ni dhi konyowa koso en ang'o madiher mondo mwapuonjere picha ni biro konyowa sana. Agombo mondo jopiny ong'eye ni to samoro jatuo complain sana ni uwinjo ka wiye bare to malaria opim bende ok oyudi. Ang'o manyalo bedo ni kelo problem no. Koro kaka natemo wacho mokwongo cha ni e ng'ut ka wantiere gi arteries matero remo e ng'uti. To kendo bende ma wantiere gi veins ma be golo remo e ng'uti e wiyi ka ringo ka dok piny. Koro disk man kani koponi owuok oko to bende wan nyaka gi blood vessels mantiere kama bende nyalo bedo ni odiyore ma samoro nyalo bedo ni odiyore. Koro gigo kodi to nyalo geng'o remo mondo mi remo ok ring maber ka dhi e wiyi malo.
disk mantiere kani. Mano gima dwarore mondo jopiny obed ni mondo gi understand. Mano nyalo kelo kendo bende leche mantiere ka e ng'uti kagi. Leche gi bende kopone ginyalo bedo ni giridore zaidi. Reche go bende mantiere mamako gi ka giridore zaidi ok gin relaxed to nyalo kelo dio blood vessels mantiere kagi kendo geng'o the amount of blood that is moving to the brain. And that one bende nyalo miyo ng'ato yudo rem kendo winjo ka samoro winjo ka nitiere gi rem bire face ni kendo kata nyalo winjo headache mabire wiye. Koro mana e momiyo ng'utni en gima so special nyaka walose mondo obed makare mondo wagen gik manyalo timore kamano. Kendo picha ni ogole maber, ogolo choke ka kachiel kod leche ka kachiel kod omuot bende ogolo kanyo. Omuot ka bende ogolo maber moko. Kamano. Koro ma koro ibiro yudo ni kopo ni koro spama na wawacho mokwongo cha project ka wuok oko to yudo nerves mantiere kagi to gi blood vessels mantiere kagi odiyo koro kodiyo to mano biro kelo tabu zaidi en ng'utwa kanyo. Picha maber mapok nodwaro yudi mano e kaka ng'ut chal ligeche mag remo kaka gichalo muot nyaka discs ma bende thoth ne wawacho. Namba mar SMS ne 23600. Wadwa ni wadonja ne lifestyle kata kaka wadak pile manyalo kelo nwa rem e ng'ut. Daktari kapok ochopo kanyo antiere kod penjo. Penj laktar apenjo ni nayudo hinyruok e chonga be anyalo rwayo chonga no akwayo ni mondo mi mano ibimaki mondo mi bitudri kode bang'e kwasetieko chenro ni mondo mi inyise gima onyalo timo. Kaito penjo machielo bende wuok na kuom Jennifer kantiere Migori. Jennifer kantiere Migori. Mar Jennifer ni bende en chenro kotendo chenro mokwongo cha kata kamano. Penjo mantiere godo ka ni nyathine ne ogore piny kane osechako lak kendo ne odiedo nyaka ne olwar piny no olokore puth kendo kata mana lak okodied kendo okonyal. Chandruok ne nyalo bedo ni nobedo kanyo e gorruok ne piny ni to en ang'o monyalo timo. Okay. Penjo machielo daktari yena mondo mi ariw gi ariyo en ni ang'o momiyo ka ng'ut lit to chuno ni ng'ato nyaka lokre kod dende te machuno ni racham nyaka muli apa ni mago gino che maliekore ni racham nyaka muli ni ka ng'ut lit to chuno ni mondo mi ilokre luka gi dendi te okinyal Good. Well, answer mokwongo cha mar nyathi cha mo ogore piny cha. Samoro ka nyathi ogore piny to inyalo yudo gima waluongo ni head injury. Nengeche the brain ema nyalo miyo ema control functions of the body. Koro seche ma nyalo bedo ni the brain ohinyore to nyalo tamo nyathi ok obed gi good developmental stages. Ma bende samoro nyalo end up no yudo gima waluongo ni cerebral palsy. Nyithindo moboch ka. Ng'anyo nyalo biro nengeche ohinyo the nervous system. Either the spinal cord mare no ohinyore kata mana the brain mare ohinyore. Koro ka ok onyal bedo piny, ok onyal chungo malo, ok onyal diedo. Manyiso ni no ninda. Koro wan gi two things. Samoro no nyalo bedo no ohinyo ng'ute, ohinyo the nerves mane wawacho malo kagi. Koro miyo koro nyalo bedo no ng'ol gi e ng'ute kodhi piny. To kok kamano to nyalo bedo ni ohinyo the brain malo kucho. Koro development mage ok nyal bedo ni dhi kare. Koro mano dware mondo odhi obi otim ni assessment makare mondo wafwenye to koro mano inyalo goye picha, inyalo timne CT scan, inyalo timne MRI mondo wafwenye to en problem man godo. Aito be no nyalo dhi neno pediatrician. Laktar molonye weche nyithindo. Machielo no penjo kacha gimomiyo ka ng'ut lit to chuno ni ng'ato nyaka lokre kod dende te machuno ni racham nyaka mule. Ukang'eyo kama racham donje racham en lefty daktari. Aparo ni mago to mano to mano to a myth. Gi dho ngere mano to nyalo bedo a myth. En ni na wuoyo kuom global muscles ka. Leche moa e ng'ut e wiyi koringi goki kadhi nyaka piny. Seche ma gin gi hinyruok tibiro yudo ni ok nyal bedo gi thuolo mar mondo mi tang' ilokri mayom. Koro biro chuni ni idonjo gi dendi. Koro mano en a muscular problem. Ma leche ga emojonyo hinyore samoro gin inflamed ko thiedhgi to ginyalo bedo maber. Penjo machielo madaher mondo mi imul na kapok wadonje lifestyle. Iluonge ni Janet nitiere Uyoma. Wacho kacha ni Jawde is 40 years old. To siko ywak ni ng'ute rame. He says he cannot turn his head easily. Okonyalo ko ng'ute maber. Entiere kod wich bar mang'eny, headaches mane wawacho ka. Kato wacho kacha ni a doctor gave him ninomiye yath moro kanyo tablets mari ndalo abich but the pain still persists.
Owacho kacha ni en police officer ma bende koro nitiere kaka rocho tije ok onyal tiyo makare. Chandruok nyalo bedo kanye. En wich bar mok rum. Koro emana temo wacho kaka na wuoyo kuom blood vessels ka. Blood vessels ka kopo ni en ginyalo bedo ni en gi wich bar zaidi. To kendo the nerves bende nyalo bedo no hinyore, odiyore to gi leche mane tiere ng'ute kanyo bende nyalo bedo ni tight. Nyalo bedo samoro tich ma samoro nyalo bedo notimo, onyalo bedo ni en police officer ma samoro nyalo bedo ni tije samoro onyalo bedo no chung ka en e barabara onyalo bedo no chung kuom seche mang'eny. Kokamano to en e patrol kuom seche mang'eny gik mamboro bedo ni giting'o e gokgi kata during training. Samoro nyalo bedo ni no hinyo ng'ute the muscles mantiere kanyogo. Mano kodhi daktari makare to ubiro yudo mana konyruok. Mano en sound more like a muscular nerve problem. Daktari neno ka weche mag wich bar kod ng'ut maremo gi ng'eny mokalo. Wang'ene weche mag lifestyle kaka wadak odiechieng' kodiechieng' manyalo kelonwa rem mar ng'ut ma bende nyalo kelonwa wich bar mosiko manyalo miyo ngimawa ok dhi nyime kaka dwarore. Good. Gima biro miyo wanyalo bedo gi lifestyle marwa biro kelo nyalo kelonwa tuo mar ng'ut. Achiel kuomgi kaka the nature of work ma ng'ato timo. Samoro nyalo bedo ni ng'ama timo tich mar office. Koro kitimo tich mar office to tinde wan gi computer, tinde wan gi laptops, mwatiyo godo. Koro ibiro yudo ka seche miketo computer mari to winjore be ni wang'i gi computer cha en perpendicular. Gine level achiel. Tibiro yudo ni samoro most of the time ibiro yudo ni samoro gigi ng'ano tiyo kogulore kodhi piny. Seche migulore kidhi piny to kan wang'iyo picha mokwongo cha no winjore wabed gi S gi C S curve. Koro ibiro badala mondo ibed gi S curve cha koro ibedo gi C. Koro ng'uti koro gulore kuom seche mang'eny. Ati ibiro yudo ka ng'ato tiyo to udwa tiyo ko en office to udwa tiyo maloyo seche ariyo ko beda continuous kata nyalo bedo seche 4. Koro biro yudo ni leche mag ng'uti ka jony to ka leche ko jony to koro leche ka nyalo diyo nerves kendo nerves ka bende nyalo chako brain pain ma nyalo miyo koro chak yudo rem ma nyalo biro e lweteni ma nyalo biro e bedeni kendo ma nyalo miyo duoko pain kendo dok nyaka e ng'uti malo. Kamano kopogore kod computer machielo ka ng'ato riembo gari in e barabara riembo gari kaka nyamburko irin godo tipro yudo ni kom mibede mar nyamburko ni cha ere kaka ochiegni gi steering to mabon gi steering machalo nade aito kom cha bende obedo adjusted 90 degrees maki bedo unjiro bedo 90 degrees mabak ni obedo supported makoro kiriembo to kiriemb kako rigulori kama unjiro iriemb kigulo ondingi ni malo kendo kori oyarore maber makori bedo ka koro infirm e steering kacha. Aito bende nyalo yudo ni kuponi kata kiriembo to inyalo yudo ka iriembo to ing'ama siko go break igo break koro ng'uti siko mana ka koro swavo siko ko ogine mano bende nyalo miyo ng'ato ng'ute nyalo hinyo leche ne mag ng'ut. Koro samoro kata minyalo yudo kata mana whiplash samoro kata kiyudo accident inyalo whatever to nyalo yudo ka nyalo hinyo ng'uti. Kamano machielo bende posture marwa samoro kata ka ina ofisi ndika ok tigi posture marwa posture mari chalo nade kaka picha makani picha ni ogolo mama koro king'iyo ma kende chake ng'iyo ma koro ibiro yudo ka picha ni ng'ani ok obedo maber e kom tibiro yudo ka idhi offices mang'eny samoro ibiro yudo ka samoro jomoko bedo kaka bwana ni kaka picha ni nyiso ni ok obedo ka aito computer ne ni piny koro ibiro neno kaka ng'ute ni hinyore ka nek mare ka hinyore aito goke ka bende hinyore ondinge ka bende hinyore. Koro ibiro yudo ni jotuo mang'eny man gi nok problem nyaka lwete nikech koro ibiro yudo ka kendo wrist neno bende hinyore to gima na otemo wacho mar perpendicular cha koro kineno kaka computer ne oringo ng'ano keto computer ne ong'iye maber aito kendo ma obedo perpendicular tiende ni bende obedo maber bende rest maber lwetani bende koro kama eka kunyri kuponi tiyo tinyanjire nyalo bedo aito kata kuponi bende isetiyo kata mana isebedo kata mana mar secha about 45 minutes inyalo chako adjust
computer mari kendo ichak iti kendo kichung'. Ok ochuno ni mondo iti kibedo piny seche te. Mondo mi avoid kik ihinyri seche mang'eny. Seche ma pod wantiere lifestyle ok ang'eyo ka pilo ma ng'ato tiyo godo bende nyalo kelo chandruok, positions ma ng'ato ninde bende nyalo kelo chandruok ne ng'ut. To mano yiena mondo mi waduok waseyudo yweyo mana matin. To seche ma wadwa yudo yweyo no, Eliza bende nitiere kod penjo ka penjo ng'eny ka to thothne gitonde kod weche mag wich bar bende. Nyaka kama gikeno iyudo puonjruok bende iyudo konyruok ponono ni adwani mondo mi med kete ka nikech kwase ka uyoyo ka waduogo to wang'iyo mago gimoko mathoth kod line bende wadhi ya mondo mi ipenj laktar. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Ramogi. Regulation occurred through Gimilu public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kane. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kelo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Chakro dicheng mana romo gi Sanju. Ma dicheng mokongo ma en poko gona sim. To bende poko oro na oto dicheng mangima. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Binti kicha mwingi wa bala asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*415#. In Kotiende Medical Center in Homa Bay, fabricated clinical documents with a single person signing off for both day and night shifts over consecutive days. Migao mar thieth oyango ni osechungo chudo mar siling bilion 10 ma ichich ne gin mane osiptende okwaya guch thieth mar SHA e yor mibadhi. Ringre mamoko ang'wen okuny oko e liete mantie bungu ma Kwa Binzaro ka kwan no koro chopo 13. Sirikal wacho ni pesa sekel, japuonj wacho ni pesa onge. Koro riembo nyithindo sakaza makare bende sirikal nyalo ng'iyo wach education. Mane big issue monego bende sirikal ng'iyo education gi yal. Jonyuol pod yuago pek e kinde ma koro yawo skunde ne tam mar 3 ka sirikal to osingo ni omenda mag skunde idhi chwal e jumani.
Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod rem mar ng'ut mane twak odiochieng' ma kawuono. Dr. Hamisi oikore kendo puonjowa e yo maber mokalo. Waseyo line mar simu. Intiere kod penjo goagwa simu sani mondo mi ipenj laktar. Ponono ni ok iyudo simu orno ote machuok e line wa mar SMS 23600. Daktari, adwa ni winji e penjo ni wachona kacha ni noywa pi e lumbrune. Oseywa pi e lumbrune diriyo to yare kanyo ok onyal kata ting'o gimoro e wiye. Kawuono higni 13 nyaka ne matimre. Kasto ojawinjo ka ng'ute rame saidi ma en ng'ut maremo ma consistent. Otiyoga mana kod ointments. Koro inyalo konye nao higni 13. Higni 13 noywa pi e ng'ute kanyo. E lumbru gi piny. Koro mano nyalo bedo ni gimomiyo olwa lumbore no to konyisowa momiyo noywane pigno. To gima nyalo timore ka ni onyalo bedo ni en gi problem gi leche mage mag ng'ute. Inyalo yina ka usim fanis? Waduogo kanyo. Okay. Hello, penj laktar? Hello, Ruth. Machiegni? Awacho niya, gik ma laktar timo go te. Ni kuoma kata thiedho ma. Koro nyanyisa kaka nya yudo laktar manya konya nikech an Kisumu. In Kisumu? To chutho isewinjo ang'o? Chutho? Ng'uta. Nochake onding'a, bath onding'a konchiel. Aeto biro kamae, bada korachis, aeto luwo ng'uta korachis kanye mobiro go kamano, basto wiya. Ka wiya bara to samoro bara gi wang'a, wi wang'a matin. Akia ni bara, akia ni rama, akia ni chuore. Ok bara kaka, wiya tindo ok bara kaka ne bara chon. Aeto samoro bire tok wiya ka, samoro bo bire isa ka en galo ne sokore ka dhiye kamano. Tawinjo ka wiya pek ne ng'uta. Chalo gima wiya turo ng'uta. Koro sani awinjo koduogo nyaka bath ng'uta konchiel bende. Nyaka tienda kamano. To lwetena tho kalandidhi. Ma seche moko kaneno to lweta kating' malo to gore piny kende. Aeto lith lwetena go. Be seche moko kuonde ma joints gigi rama malit to chako lal to githo pudhno. Erokamano ahinya daktari. Iwinjo chandruok ma entiere godo? Chandruok ma entiere godo kane iparo gima okwongo wacho mokwongo na wuoyo kuom stabilizers leche mamako ng'ute to winjo kokoni ni wiye pek ne ng'ute manyisore ni leche ka gin weak gionge gi teko nikech gin ema ginyalo keto ng'uti mondo chung' mothal maber manyalo timo. Koro gima nyalo advice ni kang wane program abiro miye namba mondo bi ogochne to wanyalo advice mondo odhi hospital. Koro kodhi hospital to wanyalo wuoyo gi daktari mare no mondo wane kaka wanyalo riwo wach kaka wanyalo konye kamano. Evelyn kawuok Kadongo wacho kacha ni entiere kod rem e ng'ute kor kachuich. Ka wacho kacha ni rem osekawo dweche 4 pok oneno laktar. Lakini samoro remno medore mang'eny, samoro bende odok chien. Dobed nindo marach koso dweche 4 sani? Dweche 4 kata koponi nyalo bedo ni nindo marach nyalo kelo rem. Nikech kinindo gi pilo samoro jomoko tiyo gi pilo 2, jomoko tiyo gi 3, samoro gen gi pilo ma stiff. Anyalo kawo simb Dalmas mondo koko waduoge nindo ni koso. Atimo mos daktari, atimo mos makende. Dalmas, hello penj laktar? Apenjo niya. Nitie mabati nong'olo chonga kato nyapong' chonga wuok modhiero piny modwoke modhi okwo kato komachielo bende dhiang' nowinjo matienda komang'iyo mbele nodok chien koro tinde odonda ka kuota winjo ka angire ma samoro ka chung' tanyosora anyalo to makanyosora magora piny kato bang'e no koro tindo awinjo koramrama gi ring'o chakre nungo na ka gi ring'o ka dhiye malir koro awuone en muscle pull to kang'e ni en ang'o kato wiya bende tima kamano gida gi chuny wiya to biro mana ka gimoro lago ringre mag iye mane kaka winjo laktar. Okay. Hapa ni wadoge ja neno wacha ma osebedo kod rem e ng'ute kuom dweche 4 dobe nindo koso kaito waduo kod Dalmas. Okay. O kanyalo wacho ni en nindo
kende to nindo nyalo bedo ni en onyalo nyuolo tuono. Gima nyalo advice ni kopok odhi oneno daktari, odhi daktari mondo odhi otim examination gik matemo wacho ka. Warula ot ni ere gima onyalo golo oko ma ok nyalo bedo ni nitiere gima nitiere ka ok en gima kamano. Penyo mar nyapong tielo ni daktari okanga kibro dwake sani koso wagwachiu namba en wewe bwachiu namba nikech kawuono wadil gi ng'ut kawuono wadil gi ng'ut makete mana ka ng'wacho gi daktari obochiwo namba ne ni igocho ni mondo mi onyisi wach mar nyapong tielo no kawuono to aketo maino e weche mag ng'ut watima ne diagnosis kata wang'e ne kaka utimo nonro mondo mi fweny ni nikech chogo ni onyalo bedo chogo 7 kata chogo 5 ema nitiere kod chando onyalo bedo disc utimo diagnosis na mondo mi fweny ni e rem ma kata ma chandruok makelo rem e ng'ut kapok idwoka yena mondo mi akaw simu. Okay. Hello penj laktar. Hello Ruth. Machiegni. Okwe. Mosna daktari. Akaw. Iwuoyo gi Albert Owino Lwendo. Machiegni Albert. Ruth nitie gima kodo ng'ut nie. Gima kodo ng'ut. Such as goiter. Bende tiere wecho kose en to matibabu mar yore. Alaf mar ariyo nitie wecho ma maybe ng'ato oture aneno ka nitie joma wecho gi nyaluo to chango piyo piyo nitie wecho mar nyaluo cha kata roya kapo ni roya tur kama to ineno kutwe tiende to chango piyo piyo mato daktari wacho nang'a monyalo puonjwa nang'o gi joma wecho gi yath mar nyaluo ni. Erokamano ahinya antiere kod simu machielo yena mondo mi akaw gi kanyakla penj laktar. Halo olalna aparo ni mare mar wecho nyaluono mano wabro teni gi hidi monde wabro kete gi gine matin onyalo wuoyo kode ibi wuoyo kode ayie gi wachno. Koro gima temo wacho ni ng'ut wanyalo timo ne diagnosis e yore mang'eny. Achiel kuomgi en history taking. Ka jatuo biro to biro eleza yi mikaw historia mare miwinjine present medical history mare, past medical history mare, social history mare, economic status mage chalo nade. Koro mago kisekaw gi tich motimo gi kaka lifestyle mare chalo to biro konyi mondo mi fweny ne problem no nyalo bedo ni chalo kanye. Kwase kawo social history mare watimo gik machalo kaka examination, physical examination, wasetimo mwacheko ni to kodonje clinic owuotho ko chalo nade, ere kaka owuotho, gate mare chalo nade, to rem wacho ni nitiere koma chalo nade. Koro kwasetimo mago mwasefwenyo ni problem no nyalo bedo ni oa kama chalo nade nikech wan gi test mwanyalo timo, physical test mwanyalo timo wadilo wiye to wanyalo neno kaka watano wanyalo move the neck wanyalo fwenyo ni problem no owuok e C1 owuok e C2 owuok e C3 aito bende elwedo gi tete nitiere kaka C1 wang'eyo ni to dhi kama nyalo nade, C3 nitiere kama chalo, C4 o supply mage. Koro kokoni kata mana ni en lwedo mathin ni maremo to wabiro fwenyo ni owuok e nerve mane. Koro mano te wanyalo fwenyo mondo mwang'i kama problem nitiere. Kwasetimo mano to wanyalo tere mondo mi odhi otim MRI kata CT scan kata X-ray just to confirm gima ne wase diagnose cha. Yena akawie simbo min papa. Okay. Min papa, hello, penj laktar. Hello. Machiegni min papa. Jimo nyongo asebedo gi problem mar spinal. My spinal disc. Koro no ginena no miya yedhe kato norwaya. Kato kosetima kamano to yaw kato gine kato seche gi koro ne timo le dwe mar adek koro seche gi winjo ga mana problem mar uchara makabisa ucharama. Erokamano ahinya min papa. Daktari biro chiwo namba daher mondo mi wuok kod daktari mondo mi imed pimo ne mathoth. En bende biro penji penjo kotenore kod wach mar ugurogo kendo ageno ni biro konye daktari. Kamano. Sa ema maya wanga daktari.
To ayudo penjo machielo ka amwacho kacha ni Ruth penj na daktari ne winjo rem ahinya e bath ng'uta kor ka cham nyaka ego ka piny antiere kod 65 years kor ka cham nyaka ego ke piny mondo mi awach mana rakaraka en ni rem mayudore wuok e ng'uti ka samoro nyalo yudo ni leche mawuok kana wacho ni global muscles ka giwuok e ng'uti ka giridore piny e bwo pat mar madieng'e ka kanye ma samoro leche ridore zaidi nikech pat mantiere toki kanyo ma odungo le scapula cha nitiere leche bende maringa e boe koro kapo ni ng'uti leche nerves mamalo kohinyore kendo gi leche ka bende ohinyore to samoro pain biro poto e kori kanyo zaidi aito mondo mi iriche pain no ok en yo mayot nikech en e bwo chogo mantiere iye koro kanye motemo wacho ni winjo ka rem nitiere goke nikech ibiro yudo ni gok ni embe motimo tije mang'eny en makata kiriembo itedo itimo kata iting'o gimoro to leche makanyoko nyalo ridore aito giyudo gimwaluongo ni muscular spasm koro muscular spasm ema nyalo kelo rem sana e bwo gok kanyo antiere kod simu machielo kang'eyo ka factor mar higni bende dhi play a role ka nikech wacho ni nitiere kod higni 65 kata kamano yena mondo mi akaw simu mondi hello penje laktar hello Ruth machiegni mai wuoyo gi Jack machiegni Jack andala manara ada pila gamia yes so wani nitie lera madi abiriyo kanyo C1 nyaka C7 choke ng'ato kondo gotieno nyalo yudo kinyi kochogo kinyi to nwang'o ni ng'ute owilre gotieno koro ng'ute lit ok onyalo kopo onindo gi left oranga left ok onyalo rango right ama kopo owilre gi right ok onyalo rango left koro apenjo ni ere ler mane ma nwanga shida sana sana en kuom achiel nyaka abiriyo ka mane ma nwanga shida sana sana ka ng'ato onindo gotieno to ng'ute owilore ma en mar chieo erokamano nya Charles ma en mar chieo tido ka nitiere kod chandruok okelo nwa nyaka kama ne wachako godo koro gima timore en ni ningeche ibiro yudo ka C1 nyaka C7 no mago to mana nerves to rem mowinjo kanyo en rem mowuok e ng'ute karidore kadhi piny nitiere muscle mawuok e ng'ute kanyo waluongo ni the trapezium muscle so en ler ma samoro nyalo kelo rem sana nikech en nyalo wuok e ng'uti aito koringo mogik dak e goki koro ler mwaluongo na trapezium en ma nyalo kelo rem zaidi wach mar pilo ni aneno ka ong'eny mokalo wach mar pilo itimo nang'o pilo owinjore ti gi pilo mana manyalo support ng'uti matin to kendo owinjore bed ni en pilo ma soft ma kopo ni inindo ko to onyalo donjo e kind ng'uti mondo support kik wakaw pilo machwe ahinya makata kininde to oketo mana ng'uti kothal kaw pilo mar fiber kata mayom mana mathin tikete aketa odonje e bwo ng'uti kanyo kata ko kamano to kawa roll mathindo mag soft mag rolls mag springy tiketo mana matin e ng'uti biro konyi badala mondo mikel pila ariyo ni mondo ng'uti otingeche ka ng'uti obam kotingore ko tinindo go the whole night to biro yindo ka koro muscles ka odhi spasm to biro mi rem zaidi tolemo maya wanga to kata kamano nakwayo ni inyiso wach mogik kotenre kod weche mag rem mag ng'ut kaito penjo duto temo kwa duoko kata gima diher mondo wipenj laktar mondo mindik namba ne piny seche ma ochiweni ayudo ka ng'ato biro gocho kata bang' jumbe adek ni miya namba Dr. Hamisi dhi chiwo namba bang' thuolo machuok kosenyiso wach mogik kotenre kod rem mar ng'ut gima nyalo wacho ni ng'ut en a special structure e dend dhano ka koro kopo ni nyalo bedo ni in gi problem iwinjo ka wi bari iwinjo ka samoro leche nigo bedo ka gin gi weakness isebedo kichungo to kinindo to bedo stiff madwa dhi ndala dek 4 to rem nok nyalo bedo ni dhi rumo ber mondo mi dhi ne daktari molony gi laini mag thieth makare to biro konyi mabiro miyo problem ni ok onyal nya zaidi makoro inyalo yudo no nyalo nya makoro by the time makoro dhi neno daktari tibiro yudo ka koro problem osebedo mang'eny zaidi koro bwero mondo mi dhi ir daktari oneni chon wawacho ni the time midhi neno go daktari
biro determine the recovery process mari. Seche mikidhi neno daktari chon, mo thiedhi ma oketie thieth makare, to biro geng'o ni problem zaidi. To kidhi kodeko, to yudo ka gik mang'eny osekethore. yudo ka gik mang'eny osekethore. Koro thieth dhi kawo ndalo mathoth, recovery bende dhi kawo ndalo mathoth. Kamano. Poni ng'ato dwa tudore kodi daktari, koro ka ai madwari mondo binyi kwara monge jwango chikitgi maber, kendo gindik namba ni e sechegi. Kamano. An a private practitioner and physiotherapist ma ochung kaka thietho an gi clinic mara. Kendo clinic mara nitiere Professor Nelson Awori Center momakore machiegni gi The Nairobi Hospital. Kanye kama antiere, kendo wantiere 3rd floor B6. Kendo namba mara mar office en 07 33 54 6875. Wanyalo nuoyo? 07 33 54 6875. Erokamano nya Dr. Hamisi, erokamano mathoth. Ageno ni odiochieng' machielo kwa luongi, tibodo wacha kwa goemba kichenro mar penj laktar. Abiro. Amor kida duoko ni erokamano mang'eny. Erokamano. Ne Dr. Hamisi waduoko ne erokamano makende. Iwinjo kaka ng'ut chal, iwinjo gigo manyalo kelo rem mag ng'ut. To wacho kacha ni seche ma iwinjo remno, kibudho kapok yudo thieth, to ibro budho kapok yudo konyruok, ibro budho kapok yudo chango. Miyo chako chon ber nolodhi ajuoga. Ne jogo picha mawa, erokamano makende ne director na Bob, erokamano kachiel kod producer na Perpetua, erokamano mathoth. Maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar, kawacho ni ngima en mwandu. Rit ngimani mondo mibed kod ngima makare. Iluonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiochieng' machielo, oriti uru masani.